Ageno ni riyo maber jahera mar Penj laktar kokalo RAMOGI TV ka wacho ni ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng ka wago mbaka wang'iyo kaka wanyalo golo chandruoge mabende wanyalo bedo godo e dendwa kokalo e yore mag tuoche. Antiere kod mor bende ni wendona osechopo e studio abo mie thuolo makende mondo onyiswa ni nyinge ng'a en nyar kanye olonye weche mage kata odonje twak achiel. Machiegni e Penj laktar odiechieng ma kawuono. Erokamano Ruth, ani luonga ni Rose Ochieng. Anyar chula Rusinga. Atiyo Jaramogi Oginga Odinga. An nas to alonye weche mag wang'. Erokamano ahinya. Amor mar bedo kodi kendo e studio Nas Rose kendo wadwa ni wagoye mbaka kotenore kod weche mag wang'. Nikech ni wang' en ga kiyo maduong' mokalo, wang' en drisa maduong' mokalo, maka pono ni Nyasaye nomi wang'i to kirite maber mokethore, tichal ng'at ma nomi mich to kawo to wito kato inyumori e bugo ma in mudho mokinyal neno gimoro kata matin. En adiera koso en adiera ni wang' en fuoni monego beni rito girit matamre gi nono. Wang' en fuoni maduong' ahinya e dendwa, nikech ka ionge wang'i to onge giminyalo timo. Omiyo en fuoni ma nyaka warit ahinya, nyaka wabed ne motang' ma gimoro amora manyalo miyo ok wanen maber, onego wathegre go kendo warit wengewa maber. Wang' wayudo ni wang' ka ok orite to wayudo tuoche mang'eny mabiro mono waneno. Chakre joma tindo nyaka joma dongo. Wengewa gin gik ma onego warit ahinya, to kaluwore gi kaka lokruok osebede e piny sani, wan e digital world, wan gi screens mang'eny, alwora mwadakie bende sani opogore kaka machon. Kuom mano nyaka warit wengewa malong'o. Koro odiechieng' ma kawuono chenro mar Penj laktar Nas Rose adwa ni wagoye mbaka gigo monego beni timo kod gigo moko onego beni timo ne wang', nikech nitiere moko makitimo to wang' nyalo kethore kata neno nyalo lal, to nitiere moko ma bende kokitimo to bende pod wang'i nyalo kethore kendo nyalo wito thuolo ni mar neno. Ang'o momiyo ber kwa bedo kod twagni odiechieng' ma kawuono? Twagni onego wabed godo odiechieng' ma kawuono mondo jokanyana ong'e maber kaka ginyalo rito wengegi. Nikech wang' en gima watiyogo ndalo ka ndalo. Maji mang'eny wacho ni afadhali ibed gi wang'i ma ka gimoro biro tineno. To ka wang'i onge to ok inyal neno gimoro. Omiyo twagni biro ng'isowa maber ni to gin ang'o gini monego watim, to gin ang'o gini moko onego watim. To ka waseng'eyo gima onego watim gi gik moko onego watim, to wabiro bedo gi wenge mabeyo, kata wanyalo bedo gi thuolo maber ma ka wayudo ni wan gi chandruok e wengewa to wang'e kuma waringo wadhiye mondo mi wayud konyruok. Gigo monego beni watimo, gigo moko onego beni watimo kod gigo ma kapono ni watimo kata ok watimo to watiere gi chandruok kama wanyalo ringo mondo mi wadhiye mondo mi wayud konyruok. Kadwa ni wachak achiel kachiel gigo monego beni watimo mondo wabed kod wenge makare, kata gigo ma wanyalo timo mondo mi warit wengewa e yo makende. Erokamano. Achiel kachiel kwa chakre nyathi matin konyuole nyaka waluok wengewa. Nyithindo nyaka yuenegi wengegi maler mondo mi uchafu kik bedie, chilo moro amora kik bedie manyalo kelo chwanyruok ei wang'. Wabende onego waluok wengewa. Mar ariyo, wengewa gi onego wadhi ir daktar. Wakawo thuolowa mondo mi wadhi mondo wang'i wang'wa ni to wang'wa nitiere gimoro mosebedo marach koso en maber. Nikech nyadi mang'eny tuo mar wang' ok bi dichiel. Seche moko bende moko biro makwalo donjo maonge ranyisi moro amora. Omiyo ka wadhi ir daktar to ng'iyo wang'wa, ong'iyo kaka waneno, ka be waneno maber, mochak nyaka i wang'wa, tok wang'wa iye kocha kuma chiegni gobwongo, to wabiro bedo ka wang'iyo gima timore. Machielo, nitiere ji mang'eny matiyo kod angolo. Nitiere aina mar angolo, kabind angolo miketo e tong wang'i tir. Ma en gima nyaka rit maler, nikech samikete wang'i kok iluogo lweti maler tidhi kete kod ochafu miluongo gi dho wagunda ni contact lens. En odonje wang'i iye direct, ok mirwako kod oko. Mar ariyo, bende nyaka wacham chiemo mabeyo, nikech chiemo ka chiemo nitiere gi gimo timo e del kata e wang'.
nitiere chiemo ma kwa chamo to biro konyowa mondo wanen maber. Kaka nitiere kothe oningo wacham matunda, oningo wacham alote, ok alot moro amora to mang'eny oningo wacham alote ma green. Nikech magi eman kod nutrients mabeyo ma ka wachamo to wengewa bedo kod teko, kendo wengewa nyalo bedo gi thuolo ma kaponi tuo moro donje dendwa to gore godo maber. Machielo bende gima oningo watim, oningo warit wengewa ne gima nyalo hinyo wang'wa. Kuondewa mag tich, nitiere jowa moko matiyo kuonde jua kali. Nitiere jomoko bende mariembo apiko, ma gimoro nyalo gore wang'i samoro amora. Nitiere joma timo tich mar welding, ma opilni mach ma pilore cha kobono odonje wang'i to kelo chandruok. Nitiere bende jogo matiye puothe, kaka e puodho mar mchele. Nitiere yugi mar mchele ma kopo odonje wang' ng'ato to bedo kaka sum. Koro wang' oningo wariti, irwako ngolo mageng'o mondo kik gimoro donjie wang'i. Mondo pilni mar mach ma samitimo welding cha kik donjie wang'i. Mano gima ber moningo watim. Kendo gima chielo moningo watim ahinya jokanyanam, oningo watim exercise. Exercise miyo wengewa bedo gi thuolo mar yudo remo karingo e del maber to ringo nyake wang'. Wang'eyo maber ni remo ema ting'o kit chiemo te mwachamo donje iwa to lokore donje i remo to ringo e fuoni duto mag dendwa nyaka wang'wa. Wang'wa bende dwaro chiemo. Koro samitimo exercise to leche yaore kendo remo ringo maber nyaka wang'i. Kitimo exercise nitiere tuoche moko ma wayudo nikech dendwa samoro del pek moloyo kaka oningo bedi. Ka in obese, nitiere tuoche kaka mag sukari. Tuo mar sukari ka in godo to kitimo exercise to biro njawi mbele. To kitimo exercise to idhi miyo sukari michame dendi yudo tich kendo tiye samo winjore ma ok okel chandruok ne dendi. Mago e moko manyaka watim kaka jokanyanam. Nichako kacha ni gimonego beni watimo mokwongo en luoko wang' maber, to iwacho kacha ni nyithindo kachiel kwa daka jomadongo nyaka luok wengegi mabeyo mondo mi kik wabed kod chilo e wang', nikech seche ma chilo osebede wang' to tuoche nyalo donje wang'. Ka tuo osedonje wang' to wang' nyalo kethore. Adwa naduoki chien matin kendo adwa ni wachak kod jogo mantiere kod nyithindo mayom, nikech kanyo bende nyathi delicate ma kowito wengene gi lak sechego to ngimane duto te obro bede mudho. Ere kaka onego beni luoko wang' nyithindo e yo makare, to onego beni luoke kuom thuolo marom nade, ndaladi kata kidenje adi e odiechieng'? Erokamano. Nyathi matin ma koko nyuol oningo warit wang'e ahinya kwa luoke. Sami luoko wang' nyathi, pi moluoko godo wang' nyathini oningo bedni en pi mane ichwako kaito okue mayom, kaito itiyo kod kitamba mayom. Kitamba ni be nyaka bed ni ler, nikech kikao gimolil ti iweyo godo wang', idhi kao uchafu kendi kete wang', mama nyalo kelo tuo ne nyathi mapod tin. Koro nyaka ibed pi maler, nyaka bende itigi kitamba mayom ma ok idhi gwaro, nikech sami gwaro wang'ino be mano ikelo chandruok matin machielo, nikech pod en nyathi mayom. Koro nyaka warite maber. To nikech nyathi bende sama pod oyomni oonge gi rateke mar nyalo geng'o tuoche. Koro emomiyo nyaka wagol uchafu ni, nikech ka oyudo thuolo mitodonje wang' nyathi to dhi kelo chandruok, nikech nyathi pod en ng'ama yom. Bende wang'eyo maber ni nyathi kapod otin ahinya to pi wang' pok olosore, pi wang' monego bed ni golo uchafu. Pile pi wang' en gima luoko wang'wa. Kata nyadi mang'eny kopo ni lo donje wang'i to ka pi wang'i osechwer tineno ka gima no donje wang'i no wuok. To nyathi pod tin, onge gik ma loso pi wang' moselosore. Koro momiyo nyaka ywe ni ayweya maber
mondo gimoro kik bedie wang'e. Iwacho ni pi mochwaki, kosechwake tiweyo kwe maber, kosekwe maber kokikaw kitamba mayom, tikibole pigno to iywenego wang'i mos. Onego bedni iyweyo chanda koso onego bedni tiere komo onego bedni wuoke kidoke koso komo onego bedni wuoke kidoke nikech bi awinjo ni nyalo ga kelo chandruok po nono ni luoko wang' e direction ma ok kare. To pigni onego bedni kete ang'o? Onego bedni keto sabun e kitambani, onego bedni bole chumbi moro matin, onego bedni koso beda pi lilo mochwak malong'o kendo maler to kwe. Obeda pi mochwak maler nikech pod onge gi chandruok moro amora. To bende sama iyweyo wang' nyathi, tiyweyo wang'e kichako gi kitamba ma in go miseling'e pino, ichako gi iye but umi kiwuok oko kigolo uchafu. Nikech ponono ni igolo kichako gi yo kuma iti nitie kidhi e umi, to nitiere hotogoro moro mantiere e tie umi ka. Ma ka opo ni uchafu no dhi odonje, tikelo shida mang'eny kendo dhi dino kama onego bedni pi wang' molo godo kadonjo e iyi. Ma ywenya wang' nyathi ok en miywa kamano, to en ma iyweyo kowuok gi iye kodok gi oko. Kowuok gi iye kodok gi oko tiywe mos, ok iywe matek mokalo. Ipimonwa kata weche mag chiemo makare kuom joma dongo kachiel koda kuom joma tindo. Mago gin gigo monego bedni timo mondo wabed kod wenge mabeyo, wenge motegno. Ni mulo kata alode kachiel koda ka kothe. To kopogore kod alode kachiel koda ka kothe, ginang'o gini mantiere e alode minyalo wach ni dhi keto wang' bedo makare, ginang'o gini mantiere e kothe mi iwacho ni dhi keto wang' bedo makare mondo mi wamed keto chiemo gi kata kidienje mag chiemo gi e diet mondo warit wengewa. Erokamano. Kuom alote ni kod vitamin C yudore e alote. To vitamin C ni en gima gore kod tuoche mane del. Koro sami chamo vitamin C to dendi bedo motegno. Kaito ei kothe gi nitiere kothe kabind kothe ma miyo del gerore, man gi protein. Bende nitiere kaka chiemo alode machalo kaka carrot nigi tiere gi carotin ni en gima ber ahinya ne wang'. Koro alote moko ma kala gi shaut kaka carrot gi nyanya gin gibeyo kabisa ne wang'. Kaito machielo bende oka luongo kata nitiere rech bende ber ahinya kod wang' nikech rech mantiere gi omega 3 en gima duong' ahinya e wang'. Kia ichame to wang'i dhi bedo maber. Wang'yo gigo monego bedni timo mondo mi bed kod wang' makare, gigo monego bedni timo ni nyathini mondo mi obed kod wenge makare. Nurse Rose opimonwa kacha ni mokwongo nyathi mayom nyaka iluok wengene maber, opimonwa kaka onego bedni luoko wengegi. Kae to chiemb nyathi kata chiembi in owuon bende nyaka ikete gigo makare ma ang' no mi wang' ogerre kendo dong e yo makare. Obed motegno kuom higni mang'eny, kuom ndalo mang'eny. Wantiere ga kod chandruok ni yudo ni ji ohero ga mulo wengegi e kidienje mopogore opogore. Samoro natiyo tijena to samatin asemulo wang'a, nyithindo tugo samatin gimulo wengegi. Chandruoge magi manyalo biro kotenore kod wach mar mulo wang' aoyaye kod lwedo ma samoro ok ler ahinya. Mulo wang' kod lwedo ma ok ler kelo chandruok ne wang'. Miyo uchafu dhi donje wang'. Sama iseketo uchafu onyalo bedo bakteria nikech lweti mulo kamoro amora. To sama lweti omulo kamoro ikia no mulang'o, ikia ni kabind kudni mane mantiere kanyo, to ki ikawo lweti mikete wang' inyalo yudo odondwe. Odondwe matende ni wang'i dhi bedo makwar, ochako thiwo pi, kaito bang'e tutu chako wuoke, kaito bang'e odinore nikech ine mikawo uchafu kendo iketo e wang'i. Kod machielo bende nitiere tuoche ma ikelo gi virus. To virus bende ni mana tiere bi gik moko mwamulogi. Koro kiketo virus e wang'i en bende odhi kelo shida, i wang'i bende dhi rami, leche wang'i dhi bedo malit, kindi wang'i bedo makwar bende. To kato bedo ni en to okogol uchafu, to dhi golo pi. Ma wang'i siko golo mana pi. Maka okothiedhe to virus wang'eni en gima thiedho ok yot. Kokothiedhe to nyalo sudo nyaka modonj nyaka e obwongo. Nikech okothiedhe e wang' sa
kendo ok ong'eyo ni en ang'o e wang' sa. Ipimonwa maber kacha ni odhi golo pi wang' mang'eny mano kapo ni iketo kidienje mag kute mag virus e wang'i. Chien kacha bende ni nyisowa ni pi wang' ema luoko wang', koro wabong'eyo ni pi wang' marom nade madhi kelo chandruok, pi wang' marom nade ma bende ber maluoko wang' mondo kik wabed kod chandruoge mag wang'. Penj laktar kik dhi mabor kik isudi, ka waduogo to kanye mwachake godo chenro ni biro ni achiel kachiel kowuok e boma maduong' mar Kisumu. Gigo monego bed ni timo mondo mi ibed kod wang' makare, gigo moko onego bed ni timo mondo mi ibed kod wang' makare. Omiyo kik idhi mabor kata matin. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odak e kindwa. Bedo ni ng'ato ni kod tuo mar kansa ok onyiso ni ong'adne buch tho. Lim od thieth mantie machiegni kodi mondo pimi kata timni screening. Oteni okelni kod Royal Media Services. We care. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV, ngima en mwandu. Chero ni biro ni achiel kachiel kowuok e boma maduong' mar Kisumu. Wantiere kod Nurse Rose kendo wang'iyo gigo monego bed ni timo mondo mi ibed kod wang' makare. Adtiere kuma ne wawecha, kuma ne wamakecha ni gigo manyalo miyo pi wang' wuok mang'eny, kute kidieny mar virus kodonje wang' nyalo kelo chandruok. Wang' bende ka onge kod pi wang' moromo nyalo kelo chandruok nikech wang' dhi tuo, to ka osetuo to wadhi bedo kod chandruok. Mane makoro ibo balance nango ni koro mato en too much kata to ma tina ahinya. Erokamano. Waduto wan kod pi wang'. To samora mora ma pi wang' wuok mang'eny, an awuon kata in iwuon idhi ng'eyo ni ma ok en kawaida. To bende pi wang' owuok, seche moko owuok mondo mi oluok gima nie wang'i. To ka dipo ni virus kata bakteria odonje wang'wa, to kiyo mar wang' ma oko ni dhi kunyore, obedo kaka kidonda kata dhi gwarore. To sama ogwarore to wang'i winjo ni gimoro nie wang'i. Sama imbalo wang'i to pien wang'i winjo ka gima gimoro nitiere wang'i, kendo temo matek mondo mi oro ote obwongo ni mondo ogol pi wang' mondo luok gima nitie. To ok bi wuok nikech en kama ogwarore. Nyako changi eka pi wang' nyalo dok piny kaka owinjore. Koro pi wang' mowinjore en ni ok ochwer oko. Oromo iwa. Mana ke ywak kende. Mana ke ywak kende. To ka bende wang'i otwo, to bende biro bedo kod ranyisi manyiso ni wang'a ni to nyaka bed ni pi wang' ok oromo. Ibiro winjo ka gima kite nie wang'i. Kite go siko nie wang'i nikech pi onge moromo manyalo luoko wang'i, mamiyo kiyo mar wang' bedo molangore mayom. Koro osiko winjo mana ka kanyo gwagwa. To ka pi wang' nitie, pi wang' nitiere kod nitiere mo e wang' pi wang' ka. Bende nitiere pi moriwore gi pi wang' ka. Bende wan gi gik moko machalo othinyo ma pasore. Koro magi ka nie wang' te to wang' ok tuo, nikech ka ohango no tuo to mafuta cha yuoye kendo mafuta cha miyo pi wang' ok nyal dum malo kata duono ka liet moro nitiere ni gik moko walo maduon. To nikech nitiere layer mageng'o pi wang' mondo kik fu oko, odhi bedo ka entiere kare maber. To ka onge magi tidhi winjo ka wang'i kech nikech pi wang' ok oromo. Iwinjo ka gik moko nie wang'i. Bende iwinjo koili idwa ni siki gwony nikech tich mano onego bed ni pi wang' otimo ok otimore.
Ipimo na maber mokalo tere ni nyaki ng'e jahera mar chenro mar Penj laktar ni pi wang' ok en pi wang' kamano, pi wang' oting'o gik mang'eny mokalo. Oting'o thinyo mamako pi wang' no mondo mi obed kanyo achiel, omako mo mabende nitiere kanyo mondo mi obed achiel, kik opukre kata kik oduon seche ma piny liet kod gik makamago. Ere kaka nindo nyalo affect wenge ng'ato kapo nono ni ok inind moromo kata kinindo saidi? Bende nitiere nindo kod wang' kaka kama girome kata kama gitudore e yo maber kata e yo mok ber ahinya? Nindo emomiyo Nyasaye noketo ni nyaka wanindi. Sama wanindo gimoro ka gimoro yweyo. Wengewa bende dwaro thuolo mar yweyo. Nikech sami yweyo ka ng'ichiewo okinyi tiwinjo ka in gi teko motimo ang'owa momedore. Emomiyo wengewa bende sama wadhi e nindo ka wayawogi to gitiyo gi teko momedore. Teko medore sama wadhi e nindo cha. To bende ka ok wanindo maber to wang' kusiko mbalore ambala to iol wang' be ol. Iol ibinjo ka leche mantiere wang'i gi ojony, isiko iniola ola to kare nikech no ok iyudo nindo moromo. Bende kok iyudo nindo moromo tisiki winjo mana ka wang'i kech nikech oko pi wang' sami neno cha pi wang' ok wuog moromo. Koro osiko ka orema pi wang'ni nikech siko yara wang'i itiyo kod pi wang' excess to nikech sami yaro wang'ini to ma thuolo maber mamiyo pi wang' timang'oa evaporate oduono nikech liet imbi yare ko yamo be goye koro oduono iwacho ni imbi yare yamo be goye koro sami dhi e yweyo minindo cha to gik moko chakore manyien, pi wang' losore kaito gik moko bede laini maber mar chako tich manyien. Kani wachako chero ni mulo kacha weche mag dhi ir laktar mar wang' mondo mi ochiek ni wang'i e gigo ma onego beni watimo mondo wabed kod wenge makare. Ang'o momiyo ber mondo wadhi ir lakteche mag wang' kata odoko ni samoro kiwinj ka itiere kod chandruok moro amora e wengeni. To kalong'o to onego beni wadhi ir laktar mar wang' didi e higa kata bang' thuolo maromo nade? Erokamano. Wang' chakore kod an awuon. Oninga ng'e ni wang'ani en kod chandruok. Taringa dhir daktari. Kata nyathi ma an godo bende nyaka fweny ni nyathina ni kaka nene okane ka en maber. Oniringi dhir daktar. To kata mokalo kanyo pod oningo wadhi ir daktar mondo pim wengewa. Nikech nyalo bedo ni neno ti neno to chandruok osedonje wang'i momako tok wang'i koni. Kor retina kod ler no matero wach ne obwongo samoro nigi kod chandruok nikech kaka tuo ma iluongo ni glaucoma en jakuo obiro mos odonjo mos ichako winjo iwe ni neno to karo kineni tichopo kama in inyalo neno mana gima ni mbele ni to mabathe koni noserumo te to kinyalo dhi ir daktari mondo pimi mo pim ni to pressure mar wang'i chal nade ibiro ng'eyo chal mari chon ka en gima daktari nyalo konyo tichako timni thieth e yo mowinjore chon. To kako winjore mondo mi wadhi wane daktari oningo wane daktari dichiel e higa mano ka onge shida mora. To bende nitiere jok moko ma ka daktari oseyudo ni in gi chandruok moro ma chakore to koro miyo okang' moningo minenego mondo ng'i ni to gima naparo ni nitiere ni en mano koso ooyo. To kidhi kako ng'isi to en gi thuolo mar ng'eyo ni to gima na aparo ni onya omedore koso en gima dok chien. To kilinga linga mokidhi to gini nyalo nya makel chandruok milokri muofu to en gima ni nyalo geng'o. Chako chon ber. Nolodhi ajuoga joluono gero kamano. Odiochieng' moro ne watiere kod daktari moro mar wang' apa ni Dr. Nyamudi to ne wacho kacha ni seche ma joma mine okonyore kata seche ma ginyuol to nego beni kapok owuok e hospital to nyathi ng'iyo laktar ng'iyo wang' nyathi. Wano winjore. Mokwongo nyathi konyuol nyaka ng'i wang'e. Seche moko nyathi onyuol kod mama maneni kod kute mamoko makelo tuoche mamoko. Kaka tuoche
mag nyege. To ing'eyo ni nyathi kamokalo go en kamoro achiel manyach bende mako. Koro kopo ni kute ka oa malo kacha molware wang'e to kelo shida. Koro nyaka nene gi daktari ka gi suspect gima kama tithiedho miyo to nyathi bende ithiedho. Nitiere yath mimiyo nyathi. Machielo nitiere tuoche moko maringe i remo. Ma nyathi nyaka ng'i ka dipo ni tuo ni nitiere. Waburo wuoye kendo seche mamoko nitiere tuo miluongo ni retinoblastoma, kansa mar wang'. Omako nyathi, okalo kuom miyo to dhi kuom nyathi. Koro ko daktari ong'iyo nyathini chon, to daktari nyalo fwenyo ma kaeti konyo nyathini nyalo neno matim gigene kawaida nikech no orese chon. Manyiso ni achiel kuom gigo manyaka wakete list mar gigo manyaka watim mondo mi ji obed kod wenge mabeyo ahinya, nyithindo obed kod wenge mabeyo. Miyo mapek nyaka dhi e klinik mondo mi pime kapono ni nitiere kod tuoche kaka mag nyaye, mondo mi chieng' moro kokonyore to kik kutegi lware wang' nyathi, nikech ka kutegi olware wang' nyathi to nyalo kelo nyathi chandruok. Omiyo mine te nyaka dhi e klinik e gigo monego bed ni watimo obed kod wenge makare. Ero kamano, mano en adier. To kata obedo ni minewa osebedo kod nyao mar dhi e klinik, gineno ni ka dhi e klinik ta dhi riedo. Ok ong'i ni sama dhi e klinik adhi yudo konyruok. En ong'iyo laini mabor to kone konyruok modhi yudo en owuon kod nyathine kod jaode. Omiyo natemo sayo gi ni gikaw thuolo gi makende, gidhi gine daktari mondo pime. Ka nitiere tuo ma inyalo ng'e chon to pime kendo miye thieth chon kapok onyuolo nyathi. Kamano. Bodoko mana kacha chako chon ber nolo bi ajuoga to gengo bende ber moloyo thiedho. Na studio dwani mondo modonje kidieny machielo, kidieny mar gigo moko nego bed ni timo mondo mobed kod wenge makare. Gik moko nego bed ni timo kata matin. The don'ts. Ero kamano. Nitiere gik monego kik watim. Mokwongo, kaka na chako kawacho ni wantiere piny moselokore iluongo ni digital world. Wan gi computer everywhere. Computer kata kiwuotho iwuotho kode lweti e simu matin ma in godo cha. Koro gimonego kik watim, kik waket wengewa e screen kuom thuolo malach ma ok wa break. Nikech samitimo ma to wang'i dhi bedo ka oyawore ma thuolo malach kendo dhi miyo mana kaka ne wasewacho kuom pi wang' cha. Ma en thuolo machielo ma koro pi wang' dhi timo ang'owa? Dhi tuo. Nikech isiko mana e screen. Kaeto gimachielo bende ma kisiko e screen timore, isiko mana ni wiya bara, wiya ng'arama. Ti ola. Nikech del obedo overworked. Leche mag wang' osetiyo mool. Onge kata thuolo mowene mondo mi rego, mondo chako yawore, mondo pi wang' cha bendo losre, mondo mi obed kama kawaida. Mano gima onego kik watim, kik wasik kwa ng'ong'o wang'wa e TV, e simu, e laptop, gimora mora. Ta inya wasetimo gimoro marach jokanyana. Ni tinde ok wadwa bedo kod mates. Tinde nyithindo wamiang'o simu. Ka nyathi pod kitoro ni miang'o ene game. Ohero ga simu. Ibole gi simu kanyo, idhi nyaka e duka miduogi. Ng'eni nyathi ma pod tin pod odongo. Gimora more dende pod dongo. To king'iye ni oneno screen machiegni kode kama, odhi end up ni en ong'eyo ni gik mineno gin mana machiegni. Nikech obwongo pod dongo. Koro obwongo dongo to ng'eni ka kende migike. Ka kende ma wang' gike. Mamiyo koro wayudo ka sani nyithindo mang'eny mantiere skunde. Wengegi okethore gidwaro angolo. Nyathi odhi skul to duogo ni mama wang'arama. Ok anyal neno maber. En gima wan wawegi ema watimo ang'o? Chandruok ma wan mwaketo wakelo. Kaeto bende kik wawe timo exercise. Exercise kik wawe ni an denda tin. Exercise idwaro joma chue mondo mi gidog gidel matin. Exercise kata wang'i dwaro exercise. Kamora mora e dendi dwaro exercise. Exercise en gima
owinjore watim e saka sa. Kapo kwa di mabora inya kangu ya puko wila, iwacho kata ni kikwangong wenge wa inya e screen, kate TV, gadgets kum tulo malach, moko wijore miyo wang dhiol, tulo malach en tulo maromnade. Nikech thothine yudo ka tinde kata eskunde, gitiyo kod screen se yore mag puonjo, thiro tiyo kod tablets, yudo ka kwene mopogore jitinde tulo malach ma dhikelo chandok ne wangen tulo maromonade. Erokamano, Ruth. Gima daher nyiso jo kanyanam ni samora mora mitiyo kod simu kati tiyo gi kompyuta. Ne kompyuta ni mar kao dakika moro 20. Kineno mana kitiyo gi kompyuta. Ka iti break after 20 minutes iweyo neno giming'iyo no ting'iyo kamoro machielo. Kaming'iyo no onigo bede ni en gi distance moro manyalo romo 20 meters moko. Far away from the screen. For 20 meters. Ti kanyo bende chake neno for about 20 minutes ka ti chaki timango. Ichaki duogo. Mar 2020. Mano en gima wiki kwil godo jahera mar chenro nini en 2020. Nyathi tiyo kod kompyuta, oneno simu ahinya, oneno TV ahinya, kikiwe ori kanyo kuom saa achiel mangima, kikiwe ori kanyo kuom odiechieng' mangima, dakika 20 tigole kanyo kuom seche moko kendo ong'iyo mabor mondo mi kik wiye ng'ini ineno ga mana machiegni. Aero point mani wacho kata ni kaka nyithindo obongo gi pod dongo, koro kikete ka to bongo ne bro format ni en ga mana ka kende mabor ok obineno. Ero kamana nya ilero na maber mokalo. Adoni wangia ne kendo gigo moko nego beni watimo namba 1. Iwacho ni weche mag screen nyaka waduok chiena ne nyithindo nyaka joma dongo. Kidieny mar ariyo iwacho ni dengruok kata we ma jok otimo exercises. Mano nyaka jiwe, nyaka jitim exercise maber mondo mi leche odong maber, nyaka mag wang' obed motegno makare. Wadhi nyime gi kanyo. Nyaka wane daktari. Mondo pimo wengewa. Pimo wangi, okinyal pimo wangi ni an wanga ber nikech aneno. Chandruok nyalo bedo no sechako donjo mos tekia ne daktari mondo daktari otheji kod tuo mora mora ma dibed godo. Gimachielo monego kikwatim wamake kanyo wabodogo gimachielo monego kikwatim omiyo kikisud kata matin wadugo bang' nyerere machok mokalo. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Anaere inya Prita. To kendo gimora mora wi mora. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odake kindwa. Quality Masters Joy Millers kelo ni mok ngano manamba 1 e Kenya mungere kaka Raha Premium Fortified Multipurpose Home Baking Flour olose e yo mong'ith king'iyo ler mowinjore gi gige chiemo. Mae ok nyal pim gi kit ngano moro amora e pachoka. Sani koro inyalo loso chapat, mandas kata cake e yo ma in iwuon idwaro. Yud chapat mayom kitiyo gi mok ngano mar Raha. Joy Millers Limited, quality is our middle name. Name athoth, you are told a number mar 0723730539 kata 0733851201. Mimi naitwa Mukaya Junior. Na kupigia simu kutoka Jipange na Viusasa. Unaitwaje? Ningependa kukujulisha kwamba wewe ndio mshindi wetu leo. Wa shilingi $500,000. Unahisi aje Joyce? Nasikia vizuri. Mnasikia? Hiyo ni raha ya kukua na $500,000 wadau. With as low as 50 shillings, this is how you participate. *487*3#. Remember, the more you watch content, the more you participate in the draw, the higher your chances of winning. Uzidi kujipanga na Viusasa.
we have reached a pivotal moment in our quest to reshape our healthcare delivery system. Jatend piny Kenya William Ruto opodho chike 4 mabiro tayo weche thieth ma pacho ka. All the necessary arrangements for our national examinations, both the KCPE, KCSE and the KPSEA are in place. Gao mar somo yango ni otese mag penj machakore ayanga juma manyien osechwale contenders mag penj kuonde duto e pacho ka. Gijamia jito kitemnande gigo nkech gimagi dwaro ngin makao simu. Na tunahakikishia kwamba kuanzia leo tunaweka mikakati. Puonjre makati gruok Mariate County ma Kisumu ng'anyo ka gikwedo monj masaka sa maitimonegi. Machiegni kendo penj laktar kokalo RAMOGI TV ngima en mwandu en chenro mabende wang'yo gigo monego beni timo mondo mibed kod wenge mabeyo nyaka ne nyithindo makor konyuol. Nas Rose pimonwa kacha kendo pod wamor mar bedo kode e kidieny mogikni. Ne wantiere kacha kod gigo makiki tim ni wacho kacha moko ni en neno screen kum thuolo malach kata TV kata simu dakika 20 tika uyueyo ting'yo mabor mita manyalo romo 20 kokidugo kata bed mana ni tiyo office to mano e gima nyaka itim mondo mi irit wegeni e yo makare. Ne pod wantiere kar gik makiki tim kamano ka wadhi nyime gik monego kik watim, kik wamadh ndawa. Ndawa miyo wange wabedo motuo, otwoyo piwang. Koro kimadho ndawa to tuoyo piwang kaito kuro wangi siko mana kotwo. Kaito ndawa bende kimadho to omi ibedo kod ibedo ng'ala mamalo mar bedo kod tuo mar cataract kata chiero nikech ndawa ni. Kamano bende ndawa miyo wabedo kod tuoche mamoko mag del. Koro ndawa ikonewa ni kik wamadhi. Wathegre kod ndawa mondo wengewa obed maber. Machielo gima onego kik watim, kik wachiema aoyaye ni tek ta yieng kata obedo ni uchumi tek to temie iluwo machiel achiel. Chiemo magero del nyaka ibedgo, gima nyaka take care of wangenigo, icham alote, icham kothe, icham rech bi luom kadichiel mondo wangi obed maber. Kaeto gimachielo makik watim, kik wawe neno daktari. Waket tije watenge wadwa ne daktari. Gimachielo bende makik watim, kik watia kuonde mwatiye ka onego bed ni warwako gik mageng'o wengewa. Kik watia gi wengewa nono. Warit wengewa. Irwak goggles kata ka ijariemba piko, rwak helmet mari mantiere kod gima kiyo mageng'o wangi no. Gimachielo monego kik watim en bende ni kik wawe mok waluoko wengewa. Bende koponi in kod angolo misoe wangcha, contact lens, kiki keta kati sika wangi ni lweti ni wangi kata igole tikete ka ukilogo maber. Ilogo maber gipimo winjore ka itiluoke maber kako ningi luoke kiduoke wangi. Kiki to mula wangi kamano. Kaito gimachielo bende moko winjore ka pok wadhi gimachielo bende wadwani mondo mi waket maino kuom contact lenses ka seche ma iwacho ni golo kata irwako contact lenses ber kiluoko wengeni maber ka itigole to ntiere kako nego beni kane ibo pimo no kako nego beni kane mondo mi kiko kel chilo kata bacteria kata akute mang nyalo kelo ni chandruok e wang. Ntiere jomoko mabende oheroga ni nindo kod contact lenses samoro odhi kumodhi kata otiyo tije ni muul wacho ni we ninda nindo kod contact lenses nyalo kelo chandruok koso to kapono ni nyalo kelo chandruok gin kaka chandruok mage. Ero kamano kaka wasewacho contact lens en gima iketo e wangi omulo wangi kabisa one on one. Koro en nyaka obed gi ler mar okang' mamalo. Omiyo contact lens sama pok igole tiluoko lweti maler gi sabun.
mabed maler. Bende nitiere pi mimiyi moningi kanie contact lens. Ok ikane pi mora mora. Ok kane pi mar tap. Nikech pige mag tap waonge godo gadiera. Seche moko en gi chumvi mang'eny. Seche moko kute moko bende nyemelea odonje iye ka. Koro kikete contact lens marini, to ka ang' iduoke wang'i, tiyudo ka ikelo chandruok e wang'i. Koro nyakiti mana gi gima owinjore, bende nyaka ikane kaka owinjore, makidhi e osiptal to intiere kaka inyisi kaka onego irit contact lens mari. Koro contact lens mane gima onego watim, nikech ka ok itimo mano, tidhi keto kute wang'i, to wang'i chako rami. Tinyalo po kata ka wegi ni chako topo nikech kilo okelo kudni. Nikech en gi kudni bakteria meyo gamo to iketo. Koro ing'eni ikete direct. Ma we moro mi odonjo mos gi lweti. Machi ikete aketa kanye ma entiere ochiema to in pod iuma gi contact lens. Daher mondo mi nyiswa mana matino ni to nego beni wilo gi bang' thuolo marom nade jogo matiyo kod contact lenses mondo mi kiko budh kode ahinya kata kiko bed kode mang' nokel ne chandruok bang' thuolo marom nade kako nego beni timo. Contact lens onego ka in kode to kik kal 3 months. Mano ng'eny ahinya. Onego iloke kaka ber to after 2 weeks igole iluoke mondo iketi. Wadhi nyime kod gigo ma kikitim mondo mi irit wengeni ibed kod wenge makare. Erokamano. Kaka wan joma mine wahero makeups. Makeups beyo. Omi bedo maneno mayom, mapod tin. To makeups kiki inind godo ka ok iluoko. Samora mora kidhi nindo to luoku makeups go te oko idong kaka in. Idong e factory setting. Nikech moko react. Gi wang'i nikech dongi keto gi nyaka e wang'i ka e tie wang'i ka machiegni gi eyebrows ka koro sami mbalo wang'i to moko donje i wang'i koro kik inind kode nikech sama ang' idhi nindo kode ing'eni iumo wang'i sami umo wang'i ting'eni koro gidonjo mayot sani to ber inyalo yaro wang'i imiyo to ka koro inindo to kelo shida. Gima chielo bende monego kik watim joka nam mondo mi warit wengewa. Kik wawe mar bedo mabor kod gik manyalo hinyowa. Jok moko bende ohero dhawo moko maricho. Niki dhawo gi wadu to wang'e emi lego. Kendo ma osemiyo ji mang'eny owito wengegi nikech wang' onge kod spare onge lal kiringi we dhawo kifwenyo ni dhawo ni dhi medore ahinya ringi we dhawo to bende kata in ng'ama dhawo kik ing'i mana wang' wadu ni emidwa chomo gi pala emidwa goyo gadhong goye kamoro machielo mondo iwene ng'ani thuolo monyalo neno godo koro wawere gi tugo manyalo inyowa. Gimoro makata ka ng'ato dwani ohichi to ka mana kwe modire wang'i kod gik makama. Gitime bachienglo ok gibeyo kata matin. En juok. Ok gibor gi juok kata matin. Nasros, adwani mondo mi wang'iyane weche mag historia mar family. Kaponono ni family untiere kod chandruoge mag wang'. Thuolo chal nade ni in woni dhi bedo kod chandruoge mag wang'. To ere gima onego bed ni timo mondo mi igeng' kik ibed kod chandruoge mag wang' mowuok e family. Erokamano. Kiseng'eyo maber ni anyuola mihae ni kod kabind tuo moro. Kik iling' aling'a ni ng'ane manyocha ni kode. In bende onego ikaw thuolo mari mondo idhi ir daktari mondo pimi. To kaber daktari ochak pimo nyathi kapod tin. Nikech nitiere tuochegi nitiere moko manyalo fwenyore sama nyathi pod tin. Bende nitiere manyalo fwenyore kaka nyathi dongo, moko fwenyore ka nyathi oseromo dwe achiel gi nus kata dweche 3, moko bende fwenyore mana ka nyathi osebedo ja higni 5. Koro kaw thuolo mari mondo mi idhi e daktari. To tuochegi gin ing'eni onge kaka dang' waringgi nikech en ei familia. Koro chuni achuna ni nyaki ibed e pachi obed settle ni anyalo yude.
anyalo yude koro nyaka gimoninga tim ane daktari to kopo no yuda go to bende ibedo koma entieno mondo kiko hinyi ahinya nikech iseikori ni nikech gini ni anyuolawa abendo nyalo maka nyathina onyalo mako koro pachi bedo ni en 50 anyalo bedo kode kata anyalo okanya bedo kode koro oningi dhir daktari ntiere manyaka idhi bang' dweche 6 to ntiere moko manyaka ka iseromo igni 35 kadhi nyime to nyaka kori isikidhi ir daktari mar wang' mano tuo mar glaucoma manwa wacho cha chakre igni 35 ka gini ni anyuola bed motang' chak limo daktari mondo konyi chon. Wachire ga kod chandruoge mopogore matharo bedo godo kata tuoche ma wathoro bedo godo ma samoro ka okwang'iyo malong'o to nyalo chwalonwa chandruoge mag bedo koda midhierni mag wang'. Kuom ranyisi to kaka mar pressure to kaka mar sukari. Ne jogo mantiere kod tuoche mag pressure kachiel kod tuoche mag sukari. Ote mane idimigi mondo mi kata doko ni tuoche gi osedenje del to kiko ma iwangi kikibed ni ok inyal neno bende. Erokamano. Joma ni kod tuoche mag pressure oningo wakao thuolo wa mar neno daktari. Nang'o? Pressure ka in godo leche ka. Nikech leche emosebedo matin. Makoro ka remo kale to remo riyore mondo mi okal. To leche ni kamora more del nyaka wang'. Koro ka ok idhi neno daktari mar wang' to nyalo bedo ni gini ose donjo nyaka wang'i ka ma leche mag wang'i ka bende tindo. Koro sama remo riyore to iyudo ka nitiere remo machwer e wang'i. Maka ok idhi ir daktari motimo ni thieth chon to nyalo hinyi. Kamano bende gi joma nigi tuo mar sukari. Tuo mar sukari bende okelo nyaka tuo mar chiro. Nikech dendi kod ng'eni ng'aw. Gimora mora ng'aw kuom ng'ama nigi tuo mar sukari. Koro in ng'ama onyalo kwanyi sa asaya mipoka ibende ibedo gi cataract kaito bende e wang'i kucho. Mana kaka waneno joma nigi kidonda ma ka in gi tuo mar diabetes to in gi kidonda oko changi do chango ne bedo matek. Seche moko e wang'i kucho nitiere gik moko madhi bede nikech sukari. Ka sukari ok inyal control to kaber to watema ahinya mondo sukari obede kiwango mowinjore. Kong'iswa ni kik cham yawa wawiuru mondo kik wacham. To kong'iswa ni chame kiwango marom kama cham mana kiwango no. Nikech del bende dwaro mana gima tin. Moloyo chame to dhi kelo ni chandruok. Nido gi mili to kelo ni chandruok. Kwa mula ne weche mag muonyo yath. Samoro ok imuony yath kaka mag pressure, ok imuony yath kaka mag sukari, magi nyalo medo chandruok, nyalo medo hinyruok koso ma ayath kachiel kod bedo disciplined e yor muonyo yath onge tudruok moro amora kod wenge makare. Yath nyaka wati godo kaka ong'iswa ni mondo watigo. Nikech wang'eyo ni yath mondo ming'isi ni muony yath diriyo odiochieng'. Matiende ni kise muonyo yath okinyi to kachopo bang' seche 12 teko mar yadhino timang'o odok chien. Emo ming'isi ni muonye bang' seche 12 ka seche 12. Mondo kapoko teko yadh cha odok piny to ichaki timang'owa imedo ne teko kimuonyo machielo. To samiweyo moki itiyo gi yath kako winjore to iketo mwanya moro. Rot moro iloso mamiyo koro gwecho ok dhi maber e wang'. Bende jo sukari bende kok itiyo gi yath kako winjore to miyo sukari ok nyal bedo kama oningo bedie. Nikech samora mora mosekalo 8 kodhi 10 oningo beni ka en 8 to en mene between 8 ga 10 ka. To kosekalo kata kobedo ni seche moko en malo seche moko en piny. Ma hali ya hatari nikech nitiere rot. Gik mang'eny nyalo kethore wang'. Emomiyo kata joma osebedo kod tuo mar chiro, joma obedo kod chiro, koponi in kod chiro to dhi neno daktari mar wang' to koni ni chiro ni nyaka wagole
ibi mana gole ka sukachi nitiere kama onego bedi. Ok nyal gole ka sukari ok ni kare. Ok nyal gole nikech ko gole ka sukari ok ni kare to chango ok dhi bedo maber nikech sukari miyo dendwa bedo mang'aw koro tekre mag del makedo kod tuoche onge ombekni koro infection dhi donjo mayot e kamo yang cha. To ne jogo matiyo kod angolo to nikech angolo thothne en ga mar konyo wang'. Kapo nono ni ochopo kanyi to jalo medo kelo chandruok kar kelo konyruok. To en ang'o monego bed itimo kochopo kamoro ma ichi ni onyalo kelo ni chandruok? Erokamano. Angolo nitie angolo mopogore opogore. Nitiere angolo mirwako kichopo e higa moro. Higni mag tiyo. Higni mag tiyo ma tiende ni koro wang'i nyalo maneno gima ni kucho. Gima ni ka okone. Tiyo mar wang' oti. Tonde ma kowe ka. Okuro ok giyware. Ok giyware nikech kapod tin to ginyalo yware mine kucho mi ochako ong'wony mine gima ni ka. To kaka higni medo dhi to gimedo moridore. Koro oneno mana kucho kende kitemo ni mondo koro odolre to ok onyal dolore. Koro ma en gima kao kaka higni 2 to onyingo lokni ibedgi lens machielo nikech koro kaka no ochiek cha omedo bedo machiek kata ka gima kamano. Koro nyaka lokni nikech kimedo tiyo gi macha tiyudo ka koro strain. Sami neno tiwinjo ka leche wang'i mara wiyi bari siki ola tipenjori an gi malaria. Adhi amony yadh malaria. Imonyo yadh malaria tionge kod malaria. Chandruok ni e wang' ok idhi iloko lens mari sama. To mag joma moko kaka jomonyuol ka giwenge mokethore ento luore kaka irito angolo mari. Amor mar bedo kodi. Wach mogik ma inyalo weyo wagodo mondo wabed kod wenge mabeyo, gigo ma ok diher mondo wiwa wil godo kotende kod chenro ma kawuono ni. Erokamano. Gima dang' aher mondo jokanyalam kik wiwa wilgo. Ler mar lwedo kata mar wang'. Nikech ma gima wanyalo timo mayot. Kiluoko wang'i onge tuo moro manyalo donjo. Nikech lweti olil. Nikech gimoro nogore wang'i. Koro waluokuru wengewa. Wabed kwa limo daktari mondo ng'i wang'wa. Ng'iyo wang' ok en mana ni inyalo somo achiel, inyalo somo 2. Ng'iyo wang' en ng'iyo nyaka tok wang'ie kocha mondo wang'e ni to dipo ni nitiere chandruok mosetimore. Kendo kidhi e klinik kamano bende nitiere tuoche moko ma daktari nyalo fwenyo mane ok ong'ere mag del kaka mar sukari. Nyalo bedo ni in gi tuo sukari to ok ong'ere to kasama daktari dhi ng'iyo wang'i ni to dhi penj ni beni isepimo sukachi. To kopimo sukari to yudo ka sukari be kare ni malo. Bisepimo blood pressure mari ni apok na pimo. Dipimane tiyudo ka kare in gi pressure man malo tichako thiethe wang' sa. Gimachielo mandanga ng'is jokanyana wabeduru jomoherore. Adong' rach. Sini siki sina gi wadu ma ki nene ti iparo mana mondo mi udhaw. Losuru weche chon. Jijo gweng. Losuru weche mondo udhi nyime kanyakla nikech onge haja kan adhi nyime maber to wadwa to nago wang'e koro lokore muofu. Koro warituru mano kendo machielo bende madang' aher mondo ang'is jokanyanam ni mondo watim exercise. Erokamano. Amor mar bedo kodi Penj laktar odiochieng' ma kawuono. Ponono ni ng'ato dwa tudore kodi Nas Rose iyudi kanye to ka bende nyalo miyo namba mar simu be wanyalo duoko erokamano. Kata bende waonge wach. Erokamano Ruth. Namba na mar simu en 0 7 2 1 4 0 8 6 9 5. Anuoyo 0 7 2 1 4 0 8 6 9 5. Airtel bende an godo
inyalo ndiko piny bende. 0 7 8 6 5 3 5 2 1 6. Ayudora Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. Erokamano ahinya Nasrose, erokamano mathoth. To wach maduong' ni warit wengewa gin mich ma Nyasaye omiyowa mondo wane godo ber mar Nyasaye kaachiel kod gigo ma Nyasaye okete piny. Omiyo gino minyalo timo mondo mi rit wenge ni tim mano, to minyalo timo mondo mi kik wenge ni kethre bende kik itim mano. En Penj laktar biro ne achiel kachiel kokalo Ramogi TV kowuok e boma maduong' ma Kisumu. In mibedo kodwa to agno kik okal kamano, to chakre kawuono chaka rito wenge ni kaachiel kod wenge jogi mihero e yo makare. Ne jota chenro ni erokamano ahinya, ne jolos chenro ni erokamano makende. Nyaka kendo odiochieng' machielo, iluonga ni Ruth Otieno. Ngima en mwandu.